Kata wanyalo wacho ni piny Kenya nyaka sani koro nitiere namba 6 e Afrika kaluwore gi report mar IMF mano kudore kod uchumi mano mar pachoka mano nyiso nang'o kwa wuok e namba 8 wawuok e sani koro wantiere namba 6 mano nyiso ni chal mar ngima sani koro chalo nade kata nengo mar ngima chalo nade to ka ochumi marwa ta ang'o ma ipimo kata ang'o ma IMF ng'iyo e kinde ma koro gigolo report mar gibagi wach ni e Afrika kae piny Kenya koro nitiere namba 6 ta dira kwa ng'iyo ground to jopiny to osebedo ka ywak kero jomatiyo pod ywak ni ing'ado sara margi mang'eny nengo mar ngima pod nitiere malo jopiny pok oyudo fuong'ruok moro makare to kinde ka kinde tiwacho ni uchumi marwa dongore uchumi marwa sani nitiere namba 6 e Afrika. Koro Joyce mondo abro duoki e yore ariyo to kaka abro duoki e yore ariyo wabro ng'iyo niya indicators gin ang'o giri ere ranyisi mar nochumi timre nade dongo to ichaki duogi penja to japiny to pod ywaga ng'one ofuke bende abro fuono ni maber ni ang'ono momiyo japiny pod bro timre nade bro ywago ofuke kata ka bende indicators not timre nade indicators kata ranyisi no nyiso ni uchumi timre nade odongore nti indicators kaka gimwaluongo ni GDP gross domestic product ma tiende ni en mna gigo mwaloso to mwatimre nade mwauso giwacho nwa ni gini koro odongre ma onego bed nowuok e 4.7% to rieyo 5.4%. Iwinjo tiende ni odongre by 4.7% to sani koro gi project ni kochopo higa mar 2026 to dhi bet ni en at 5.4% growth okrach to en a scientific way mipimo go kaka wagolo gik moko gi kaka watimre nade wag produce gi kaka wauso ok wanyal pingo mano unless we have a contradictory data kata gino mapingo manyalo wacho ni data no is not correct to inflation ni waneno kowuok e 4% moduogo 3.6%. Inflation kwa wacho ni inflation en medruok mar nengo mag mwandu mwatimre nadi mwatiyogo koro wacho ni medruok ok nyo medre lakini koro bei wacho ni nyotimre nadi nyodok piny to kata king'iyo iwinjo ka jatelo wacho kata exchange rate kiseneno sama exchange rate stabilized tene kaka wachenjo dollar back to Kenyan shillings ne chon ni no dhi nyaka around 160 159 to nyoduogo mobedo nyaka around 129 tena ka in gi dollar achiel to yudo 129 Kenyan shillings mano shows some sort of stability. Mano mana ka kura wacho ni some few gigo indicators mitiyo but ipenja ne ang'o momiyo japiny ok timre nade japiny ok winji wacho ni uchumi dongore japiny to pod nitiere mana kacha koro gimomiyo gik makamago timre ibro yudo ni sirikal wacho no medo ni gini obedo maber lakini king'iyo tax kata sani koro udong ndalo mathin to koro ibro neno kaka kendo waduogo ka wawuoyo suru omed ma ogol ma oketh kacha olos ka iwinjo ibro yudo ka tax onge chieng' ma japiny osebete no suru otimruok nade odwok piny en mana gima idwago no chor malo lakini ka nying'iyo gi ka nyigi wele bade nyage medo ji osara tiende niya ini wacho ni gino dok piny osuru to timri nade tero malo to kitere malo anto mara mayudo gacha to medo mana timre nade medo mana dok piny nikech kwa inflation to en medruok mar bech ng'ang'owa bech ngima iwinjo koro ini wacho no dok piny by some 0.7% sawa but osuru to timri nade timedo kisemedo suru to in on a public day like Labor Day to gimi meda to unge osara to ni medo ere kaka expect ni mondo ngima no bed makare ok nyal bedo nikech osara medore to gimi medo ng'at suru medore lakini osara to ok timruok nade ok med ng'at koro mano miyo japiny bende ok nyal bedo timre nade ok nyal winjo ber mar kata no wacho ni ngima timre nade odok piny to Joyce pile wawacho niya ngima kodok piny yes iwacho no dok piny but anyalo mana winjo no dok piny ka I have money to do what to spend ka onge pesa manyalo dhiga e chiro to koro kata dok piny to anta kia no timre nade ok anyal ng'eyo gimomiyo mano timore en ni
ni ji sani kaka employers no kata Federation of Kenyan Employers no wacho adieri ji mang'eny koro kete on casual basis onge ng'ama is on permanent basis to on casual basis bediro ni payment otimre nadi ni piny ng'ani onge yuto moro ma pile kata mogenu dwe ka dwe monyalo dhi to otimre nadi hospital tendo ni unemployment koro iwacho no dok piny lakini ng'ama ndiko ji tije to timre nadi onge ang'o momiyo ji ok ndike tije pod wabro maduogo suru mwawacho cha baden nitie jogo mandiko ji feel ni baden ng'eny stima beche ni malo koro giwacho ni anto koro kanyal ndiko ji watimo gimiluongo ni cost cutting ema koro biro gi layoffs koro iti dwoko ngima piny niwacho ni ngima timre nadi odok piny lakini japiny ma kawaida to ng'enyne en onge kata tich kata mano sara madonje matimre nadi ema onge monyalo dhigo motimre nadi monyiewo gimoro chiro koro I can only spend and fail when I have it. I cannot fail it when I don't have. I cannot spend when I don't have. Ewinjo to maybe kata ka biye moko tiboydo ka kata mana sirikal gin giwegi ngimo dok piny to ng'ato to nye miyo contract ka kora contractor maybe oloso ndara kata maybe government supply service moro kata goods to the government iti wacho ni ngimo dok piny kata uchumi improve lakini what we call the pending bills or public debt otimre nadi ni malo imiyo kata mana X Limited ma maybe operate kata Homa Bay kata Siaya kata maybe Nandi or wherever tinyi notimo service na serikal to poko chole dweche mang'eny ng'ani kata ka ngimo dok piny to ini wuon kaka serikal ni miye tich to poko chole higni makalo kata dweche makalo ng'ano dispend ng'ano still feels the heat mar the poorly performing economy. When we talk about economy kata flow of money mondo pesa wuoge serikal bir japiny be kabe me japiny wadgi moro mago duto gik manyaka wang'e koro in serikal wacho ni ngima dok piny ni inflation odok piny currency improve gik machalo kamago okrach to bende ng'e ni in gi pesa japiny koro mano contradict nania ibro yudo ni yes uchumi wacho no dhi maber lakini in okuchul japiny cash flow is poor there is no circulation of money into the economy tena ne pesa ok luorre koro in nyalo bet kanyo winjo ng'ato wacho ni Joyce piny rach ni en gama en obet okotimre nadi okone pesa to tineno bende samoro ng'ate mondike kata contractor cha mondike piny dala kacha to contractor no berito serikal mondo timre nadi contractor bok ne pesa serikal to wacho ni ngima timre nadi o improve koro nyalo bedo ni yes nitie gik mitimo but nitie few adjustments maka oketimo kata nitie few moves maka oketimo to no one will fail this among several things mabende wanyalo wacho ni timre nadi ne hinyo japiny to kata kwa mano corruption bende nitie inyisa ni thuolo marome no miyo